Nyakwar chenro ni endi mar ng'e jothumbewa en chenro noendo ma waonge koda gimiluongo ni boundary kata gigo eko momakore koda ohinga moro ma samoro nyalo monowa go mbaka koda jathum ma bende ne olokore ma oyudo gimachielo mopogore koda thumbe mag piny. Inyalo paro e chenro achiel achiel ni endi nwasego mbaka kod Odhiambo Tusker ma bende ne omiyowa sigande kane entiere thum mag piny kaachiel koda tok yudo warruok. Waduogo wago mbaka nyaka kod Oyier Simba J ma bende ne omiyowa sigande kaka ne piny chalo kane en e thumbe mag piny kaachiel koda mago eko ma koro niendi okete ma olokore obedo ja Nyasaye. Kawuono niendi wadwa go mbaka kod achiel kuom jogo eko ma bende gin jothumbe ma ne ochako kata en jathum mane ochako koda thumbego eko mag ohangla kama bende en bende ne oneno taya kata ne oneno ler marachar ma oduogo kendo koro niendi en ng'atno endo matiyo ne Nyasaye. Gi dholuo maler iwacho ni jaote. Biro nyisowa ni to en sigande ne mar bedo kata lokruok kowuok e gige piny kendo bedo jaote ne ochopo nade. Kata kamano mokwongo tielo niendi nyaka wang' wawinje sigande mar wechego eko mag thum kod moko kuom gigo mane oneno e thumbe mag piny ma koro miyo samoro ne oneno taya. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, arwakini machiegni e chenro niendi an koda abiro chako kod nyinge machon mar thum mar ohangla iluongo ni Sammy Kijana. Kata kamano sama walose niendi to iluonge ni oluongore ni Apostle Sammy Park. Wadwa go kode mbaka kaendi nyakwar Ramogi chenro niendi mar ng'e jothumbewa. Sammy machiegni. Erokamano ahinya Erokamano. Kafaya. Aneno kirachar. Ting'o kitamba marachar. Kamano. Irwakori marachar. Maendi nyiso polo. Gimoro amora mwatimo kor polo koni moro moro ka moro nigi tiende. Kamano. Erokamano ahinya. Yes. Amor ahinya mokwongo kendo aduoko ni erokamano kuom choko chir mar mondo mi iyudnwa thuolo machal kama mondo wago kodi mbaka ji ong'e ng'at ma Sammy ne en to kod ng'ama Sammy en sani. Ahinya ahinya komakore koda samoro sigandi ma bende samoro nyalo bedo kaka neno ma nyalo loko ngima ng'at moro machielo ma samoro ng'ato bende ma samoro kale mapek moro kata ma samoro nigi kwande moro biro lokore mayud gima samoro osebedo ka ogombo e ngimane momakore koda weche mag Nyasaye. Amen. Machiegni. Asante. Erokamano ahinya. Ago erokamano ne Nyasaye manyalo gik moko duto mokelou ma waromo. Kendo Nyasaye moloso thuolo kaachiel kod Joramogi mondo mi wadonj e chenro mar ng'e jothumbewa. Yes. Kamano aserito ahinya kuom lamo mondo chenro ni Nyasaye olosna kaka olosoni. Amen. Machiegni in bende. Erokamano ahinya. Kamano. Koro Ramogi wantiere e kaunti ma Migori mwayude kama bende otime tijene mamoko mopogore. Koro wadwa ni mondo wago kode mbaka kaendi mar mondo mi wang'e sigande mana mathin nono. Sammy Kijana, an nang'eyo Sammy Kijana ma ja ohangla. Kata kamano sani endi Nyasaye ne oseketi ibedo ng'ate. Wadwa ni ichaknwa gi sigana mana matin koluwore koda nyingi ma samoro nitiere opande, nyuol mari kaachiel koda dongo mari kaka nyathi mane dongo ma osomo ma oyudore weche mag thumbe mag piny. Kamano. Erokamano. An iluonga ni Samson Philip. Mano nyinga manochaka dalawa. Samson Philip Otieno. An wuod Hesbon Otieno Hongo Ogire. Dichuo miluongo ni wuod chuo ariyo gi dhako achiel. Nikech nonyuole gatera. Koro ramo ni chuo go te otiyo, mokendo min otiyo, motero wuon motero min monyuole otiyo. Oketo gi te e kipande. Mano e wuonwa. Ajakano dhoot moro ni Kobura, gwenge mag Ahero. Kamano. Koro in ina jagweng'a kabisa. Yes. Koro mano e gweng'a. Kama iluongo ni Benta Atieno Nyanya Kach Kadianga Nyamarimba. Dala iluonga gi nying moro ni Fadhe. Mano e nying ma iluonga go dala tinna kata nyaka sani. Obedo ni koro Sammy odhi temo mayo Fadhe, nego Fadhe, to Fadhe ne en nyinga ma dala. Kamong'ere. Kamano. Tich mar wer kata nyalo mar tungo wer, nachako tungo wer kapod akia ni atungo wer. Yani nachako leko wer kakia ni aleko wer. Kakia ni gima aleko no en wer. Wer en were ma Nyasaye chwego ng'ato ma sama mama gi baba bedo achiel to Nyasaye kelo were no. e koth baba gi mama to riwore, koro idongo to odongo kodi. Dhok moro ma ji winjo mayot en ni juogi. En ga juogi, koluong juogi to ji paro ni gima rach monego riembi. Kaka wan kwa golo jochiende to moko wagolo ga juogi moko, to ok juogi te richo. Nitie moko ma bende beyo beyo. Amen. Nikech juogi gi dho Kiswahili iluongo ni roho. Koro en ga spirit moro minyuolo godo ng'ato. Emomiyo ng'ato nyalo bedo gi teko kata gi nyalo mar tungo wer ma ng'ato ok nyal tungo. Miyud ka wer oyudo flow ne, mobedo gi lyrics gi weche ne moko mabeyo beyo e iye. Koro gini na achako leko wer kapod abudho wach, to akia ni mana leko wer, akia ni gimoro ni kuoma, onge gima ang'eyo. Kamano nyaka koro ochopo kama mama monyuola ochako puonjowa wer e kwaya mar kanisa. Koro ne wadhi piem to an ema ne an jawer ma soloist. To ne wayombo e piem ka piem. Mano ka in e skul? Koro an e skul koro. Somo skul man? Asomo Nyamarimba Primary e Kaneya. To kolor taduogo dala. Sama asomo Nyamarimba Primary, dawa niluongo ni Nyapolo, Alseba Nyapolo. Alseba Dondi. Ne wero dodo kabisa. En ka josiasa obiro e gweng' to en gi grube moro mar en gi grube moro mar wer. Women group moro kanyo ma en ema otelo negi e wer. Bunde be en godo e ot. Koro Nyapolo yawa DC biro los wer. Nyapolo MP biro. Koro dawa ni ne loso ga wer. To dawa ni kwa bet kode kata kwa doyo to gima onya timo en wer. Kwa chwalo mach e dho kendo gima otimo en wer. Koro ing'e ni kara bedo student ne kata en okia ni an student ne. An be ok ang'e ni an student ne. Koro ka asomo ka ne Nyamarimba Nyakach to an mtoto misa e Catholic. Nyakwara asom gini gini ber. Koro ne an gi lek nadhi bedo japadri. Nang'e nadhi bedo japadri e Catholic, japadri ma jawer, ma ja gospel. Nikech sa asaya makwayo to wer. Nahero wer kabisa. Minya pa ni joma kwago ng'eny kara wer mana. Samoro awer ma wer muoji ma koro awer matek ka gima an e kata e conference moro. Koro ndalo no niwero wende mag Nawero awera wende mag polo. Nikech wende mag polo gi ema kaduogo dala limbe e rusa ma e chokruoge bede e dini, e dinwa ma dala. To wende mag polo gi ema mama be puonja. Koro an ajawer natelo ne ji e wer. Nochopo kama nyaka koro kanisni bende dwara ma ka gidhi e piem to an adhi bedo soloist margi. Ka ne in e pap, samoro in nyathi matin, samoro kwayo, iwacho ni samoro inyalo yudo kiwer. Wer wende mag polo gi eki. Moko kuom gospel songs mane iwero ne gin mage? Mana wero jothumbe mage? Mana wero nawero ma mama notungo. Nawero awera kata ma kawaida gi. Kata mwawere e skul, kata miwere e kwaya Catholic. Koro kamage ma koro ang'eyo mawero kabisa. Koro wende na anyalo tungo. Nitie kata wende moko manobiro na ndalo no, pod aja primary to pok agologi. Bas. Koro ma secondary adhi asomo Lela Secondary. Oh, isomo Lela? Ahero dalawa koni. Yes. Koro kae gini muoch. Gini koro wuok e gospel, oduogo e thum nikech adhi ne an jatend jo scout, to an bell ringer, to an e music club. Music club ka to ne ok an jatelo. Notelnwa gi ng'ato ni John K. Sauti Rumba ma jathum ni. Ne wasomo go, ne wawero go Lela. Lela Secondary, ne en mbele na. Ne wasomo mwachopo. Be in fact an e nyathi ma John K. Sauti Rumba okuongo koni e school. Omaya set. Chal be nwachal to rembwa be chiegni. Anyalo paro. Tinde wan osiepe kabisa. Erokamano. Maendi idonjo Lela Secondary higa mane? Adonjo Lela Secondary 2008. 2008. Yes. Nikech anyalo paro ka John K. Sauti Rumba miwacho ni ne owuok Kochogo High kama ne wantie ma owuok nodhi somo Lela. Owuok ka en e form 2. Mwadonjo no, wadonjo ka en e form 2 to an adonjo e form 1. Koro kae mwa wawer gi Ken Asla, ne wawer mwachopo e State House ma Mombasa. Yani mwachopo e national level, moterwa mwadhi wawer ne President Kibaki e State House ma Mombasa nyaka ma Kisumu. Koro kodhi to weya. Nawer kabisa. An ema na introduce class moro mar Ohangla e Lela Secondary kanyo. Yes, kata ka ne mzungu biro to an adhi tungo wer gi English, tigone go Ruto, tigone gi Kinanda tek na wer and I entertain them. Kwa hivyo from form 4 kaka itieko form 4 inyalo nyisowa kaka iyudori e thum mar Ohangla? Form 4 katieko, ndalo mane an e sikul, ng'ama ne jathum mane vuma ndalo cha, mane juok piny opiyo kuome ne en Osogo Winyo. To Osogo Winyo ni noketho wiya. Ma wer ne nyalo, gore kuom kata mana e od penj tawacho ni to sa kirom piyo chok papers gi adhi andik wendni kapok olal. Gini ne tera ter gi ng'wech kabisa. To ndalo na anyalo pondo nyaka e skul. Napondo gi riekni moko ma kata ka be tinde dhira nono. Tadhi kuma Osogo Winyo pange thum ahero. Pok odonjo hata asemondo kuno. Koro aneno anena kuro malich. Koro aneno ka nyaka otieno, jathum mokwongo miya microphone en Osogo Winyo. Ok ong'ena nyathi skul, be ok adwa pimone. Koro komiya microphone, tawero awera maber. Koro ng'ama ong'ena nyathi sikul ka en odindo nyanambo kana mago bul mane gone bunde mag mane gone drum set kata bunde. Koro akono odindo ni bwana an katieko to abiro yawo band dong koro bro yudo king'e piano mondo idonj e band na. Koro ibed ja piano na kaka Odero ja piando Osogo. Koro oola an be awuo gi pacha matin to oola ong'e ni oola. Katieko skul ndalo ni ndalo masomo ni ne an gi bunde na man dalawa. Bunde na ging'e napando. Anya pando kata dala moro ma ji osethoe nikech wuonwa ok dwa nenogi. An gi gigena, an gi gruba moro e gweng' mapuonjo go bul, an to koro ajawer. Weekend ka weekend ka Harambee ni e sikul ka sikul adhi akwa chance wan wa entertain nono tadhi. Tanyalo yudo pesa mimosago. Nikech tungo wer ok nokawa saa mang'eny. Nyingi kende ema dwaro gi thuru. Tatieko atieka. Lepa mag ohangla mane itwang'o chon mane okidhore okidhore ka be an gi meka moko. Ma sama adhi kuro to joga gi an gi lepgi an be an gi lepa. Okay. Ere kaka koro ne iloso ma ibedo gi band miluongo ni mari? Ma koro ichako golo thumbe mag ohangla. Katieko skul to an achako achaka. Awuotho gi tienda, ndalo awuotho gi tienda kadonjo e band mag ji tayudo ka gima imiya onge. Adonjo Tonglo Kisumu e band ng'ato ma ok adwa luongo nyinge. Nawer maber mowinjo ka wuon ba wacho niya, koro wadwa riembo ng'ane mondo nyathino ogonwa thum ka. Noriemba gotieno no. Wuon band noriemba gotieno no. Madhi ir jathum moro nowito Rigo ma jagita. E ba moro kama ogoche otonglo makwar. Nyasaye mondo ogwedhe nomiya kar nindo. Anyalo paro kawuok adonjo bende Nyalenda Kisumu ir jothumbe mane gocho Nyalenda moro osene iluongo ni Oti Saba Saba. Moro ne nitie Nadike Jabondo. Apani pod ogo thum nyaka sani. Ka bende nawer maber. To gima ichula ma jogi chula ne gigo thum moko mag kech kech gi. Samoro yudo komiya 50. Takoni to koro ang'o ma omo kuom jogi jogi? Nikech onego bed abayo kuom jogi ka an e puonjruok e tie ng'ato. To gini ang'eyo. Mama wa nyocha osepuonja wer, wer ang'eyo. Tungo wer ang'eyo. Ang'e ki mawero gi e moro ka moro. An adwa dhi chako band na. Ok abudho. Kata dwe ok atieko. Kata jumbe adek ok atieko. To adhi aomo bunde na dalawa. Akwayo ba manyalo goche ayudo break point Nyamasaria. Ne nitie ba moro ni break point. Machon gi lalo sogo winyo ne goche na. Kayudo ka bano ero ni, ni thuolo nitie oyiena to namor. Nindiko bana mano wandiko bana gi gotamba gi rangi. Idhi ir jandiko molony to ndiko ni gi rangi otamba machon ka. Adhi akwalo otamba babwa mar lemo. Babwa ne janabi. Kasekwalo takwalo rangene ma nowiro go dhoot odong'. Taturo bad yien tanjako miswak nandiko go nyinga. Mano kaka naloso bana na mokwongo. Takawo Niluonge iluonge nang'o baba? Sami Kijana, River Nyando, Ohangla, Rumba. Nikech ahero River Nyando. Okay. Kaeto andiko na simu ba aonge go. Andiko namba ng'ato mwatiyogo kanyo ni maneja. Ema indiko tamba. Ema andiko namba ne otamba. Koro ating'o bundega gi adhi godo Nyamasaria, piano bende akwayo. Ng'ato ne orito piano moro mar jochacha, koni bana abiro ga miyi pesa, to kidwaro piano ni takeloni. Koro an gi piano mar haya, thum adhi, adhi haya spikni, ahaya gimoro amora, bule mara. E kaka nachako band, to ng'ato Nyasaye okelona miluongo ni Odero Jakasule. Koro wachako go Odero Jakasule ka, wende ji be nok ang'e wero. Wer mana wero ma kawero tipani wuon wer, wer en mag Osogo Winyo. Kabisa. Okay. Sasa wendi mokwongo mar ohangla niluongo nang'o? Wer mokwongo nago album manoting'o wende abich. Mokwongo natungo wer mokwongo miluongo ni Rembo. Ma natungo kapod adhi skul. Nandiko e buga. Nang'iso dada moro mwasomo go ni ing'e nadhi weri. Manawere awuor. Natungo wend ng'ato ni Owuya Kalausi wuod Kano wuod Kabonyo mane ndalo ne ochung' MP. Natungo wend ng'ato ni Dan Arum. Dan Arum nochung' MCA ndalono. Natungo wend ng'ato ni Philip Ayo. Manawero go wer moro ni Safari ya Muziki. Mana aparo go wuoth mane wawuotho ei Kericho ei chae gi tiewa. Gi joga man go gi pesa be waonge go. Koro ema nariwo gi wend Philip Ayu. Okay. Ma e higa mane? Ma higa mar 2012, 2012, ka ji ochimo elections. Yes. Anyalo paro ndalono endo bende nitiere moko kuom wende ma samoro ne owuok mag ohangla ma nyaka gie sani pod ji ok nyal ng'eyo ni to ng'awa manowero wer mar rembo ni because the same lines kata kaka odhi Fred wuod Madha bende owero godo min baby yae min baby en ang'o makia ang'o gini Wendni ne wer mara. mar rembo achiel achiel ni bende Emma Jalamo nitiere wer mogolo ma niluongo ni rembo e kindeno mano Ogole miyi that achien. title miluongo ni rembo. Yes. Aboy landlord. Koro ere kaka wanyalo pogo gigi mwang'e ni the first person kata wuon thumni ne en ng'ani? Aboy landlord go Nyango Jasuba. Mago Yeah, Nyango joma no- Jasuba be, mago yeah. joma nokopa. Ba moko nogo yamo. O wendni ne en wenda. Mana. Ni wachiero to tima nadewa. Ah, donge mano. Were ane. Ni ero ero wuoda ero yo. Weya ol kwaya. Sami wuod Beni. Ahero wachiera to tima nadewa. Gini ketho na wiya. Onge gima nyalo paro. To wachiera tima nade. Gini kawo pacha e. Onge gima nyalo loso be. Ani buk oriwo wane wasomogo. Donga wuor ni berna. Wachoni ne tekna. To mos mos naduoga choko chir. Mana goyo ni mbaka. Ne watieko nobed kamano. To pare lela seko mane wasomega. To nyiri duto ne beyo. Ne gidwara na wergi. Thuma ni nachako kapod asomo. To kuma nyiri ne beyo e. Mane dwara na wergi. Yes. Aluongi rembo. Ero. Aluongi mama. Aluongi rembo. Aluongi mama. Apimi kod doli. Ibere wang'a. Karango nyiri mabeyo. Tisemo wang'a. Kako ni. Okay. Koro weni ne mara. Be mano bedo hit song mara. To mit mano mit go ne jomoko. En mano miyo jomoko koro ogamo bathe, ogamo bathe, ogamo bathe. Tin be natin, kendo koro ji nochaya nikech e skul nathin mogik. Atimo kane mathin mogik e students manotimo e lotwa. Na ing'eni Kaeto e jo i jothum be an mana thin mogik. Kae kama tiyo kelna paro nachakra ni kijana. no kijana. Yes. Sami kijana. Sami kijana. Okay. Thothne iwacho ni thoth jo ohangla bedo ka ng'ato odhi kama ng'at jathum moro perform e live kasto owinjo wer moro to oduogo to okuongo record. Anyway, mano en kamano. Kamano. An be Samuel mana kuongo rekode. Jogi orekode e toka. Toki. Okay, sawa sawa. Gie Samuel oseniendi, in ng'atno endo matiyo ne Nyasaye. Yes. E bwo dakika 2 kende, gin moko kuom gik mage ma samoro ineno ka ne ok ber kata ma uchafu gi kaka koro language munyalo tiyogo jogo eko mantiere kod Nyasaye ma inene thumbe mag piny mamiyo koro iamua ni akawo Yesu. Akawo Yesu. Maduong' en ni Nyasaye mamiyo ng'ato transfer. Ka sa ng'ato pok ochopo, to pok ochopo achopa. An sana nosechopo, nagone gi oriti. Wach mar ariyo, wach moro nawero e rembo kanuoyo thum mar rembo nyadiriyo. Ni jomoko ket, jomoko ketona sum e chiemo, to jogi chuna gi tho. Koro naneno ka jathum moro noketona sum e chiemo. Ka walaro kar gocho, ne wagocho Sondu. An bana ne thin, to ne pong' kabisa. En nogocho e ba maduong' mong'ere, to ji a kuro biro ira. No organize gi ng'ato mabe tiyona e band ma oketo sum e chiemo. Ogona simu dalawa ni duond roho wuo e kanisa. Ne wan e dini mikore e dalawa ku. Ni ibed motang' kichiemo. To wang' koro ne wachiemo e shift. Nikech wago thum e stage to chiemo oselosi e jikon e ba kucho. Koro agolo ji matin matin mondo obi ochiem to ng'ato biro waro kata ka jabul odhi chiemo to ng'ato omako bul. Ka ng'ato odhi chiemo to ng'ato omako ngeng'o. Koro kochopo sana madhi chiemo to awe ng'ato e microphone. To oyudo ka ayieng'. To kong'isa ni ma e chiembi an mana dhi chiemo mogik. To awacho ni ayieng' asechiemo kamoro. Chiemo ni kiny nacham kiny. Be kaka Nyasaye nokonya. Asechiemo e bwo otandana kama. Kiny ka chiewo gokinyi to ka chiemo nigi olokore yellow green, yellow green, yellow green. To ng'ama noor gi wach chiemo ne ofwenyo ni be ok achiemo, en moringo okawo chiemo ni, akia ni Nyasaye, akia ni en Nyasaye modonjo e iye, gik cha be nok adhi chame, en mokawe to oringo opuke. To wach oduogo muoch ni noket sum e chiemo no. Ng'ama ogolo wach? Mana ei band ka. Ng'ama nogole to mana ng'ama noor. Emopime kama chielo to wachni ochako landore. Yes, mano namba achiel. Namba ariyo, sani owaro kada weche mipando. Hera to onego bedi, lakini hera tek yudo kama onego bedie. Inyalo yudo kigo thum ka, to ng'ato a kucho koore, to gima obiro kelo en gima mathin kata kete moko mopangi kit lwete kama to olwaro olwaro alwara e dhoot kama. To kowuok ni to ji luwe aluwa. A jathum wadu nyalo biro mi mi microphone ni bwana gole juogi. Ogo thum dakika ariyo, kar ogoye gi gire moro mane omanorego. Kowuok neno ka ji luwe aluwa. Koro kae ma jobando be tiyo dhira, to bana iti ling' idwaro ang'o? To ineno ka wan kech. Ng'ane ema pong' to wan wadong'. In be wuothi. An be koro ti achak wuoth, nikech japiano dhi weya, ji dhi weya, an be adenyo. Ni Nyasaye konyo ng'ama konyore kende. Gini ng'e natimo, jodala wating'e ni apando negi. Kwa hivyo nisedhi kajuoga? Yes. Ma kata sani kalemo, ang'e kaka jogo, kaka ji deal kura ang'eyo, maonge gima kia. Teko be Nyasaye omiya manyalo fwenyo kama donje. Kata donjo mana kama bilo nitie to anyalo ng'eyo ni bilo nie area. Kata donjo kama juoke gweng' ma juoke nitie to ang'e ni ajuoke nie area. Kata ajuoga nie batha, kata mosa to ang'e ni momosa na ajuoga. Ang'e teko no Ruoth omiya ka. Yes. Oh, en kamano. Kamano. Kwa hivyo aparo ni kanyo mwaduogo mondo wapike godo nikech nitiere gik moko mathoth ahinya ma samoro nyalo miyo koro wang' inyisowa ni to warruok nodonjo chieng' mane to ere kaka ni feel ni ma koro en warruok mar adier ma Nyasaye moluongi. Adwa ni wamake mana gi kanyo. Nyakwara Mogi, ma en chenro mar ng'eyo jothumbe wantiere kaendi koda Sami Kijana ma bende wachiegni loko nyinge e tielo machielo ni endi mondo koro wachak luonge ni jaote Sami. Nyinga en Solomon Atito Kafaya, kete mana ka. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony e weche tuke. Can you believe it? Magi te yudore e chenro mar paw tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV kochakore saa aboro odiochieng' ka wamiyi gik motimore e paw tuke. Nyakoramogi, bende ing'eyo ni del makare nyalo miyi fuong'ruok e timo gik mopogore opogore. Inyalo chopo del makare ka itimo orako mopogore opogore kama itiye kata kamoro amora ma intiere odiochieng' ka odiochieng'. Tudri kodwa chieng' tich abich jumani e chenro mar Oimore kama watwakie kod jolony mabiro puonjowa riekni matindo tindo manyalo konyi bedo kod del makare kendo miyi fuong'ruok e timo chenro magi ma pile pile. Kik bayi. Ka ng'ato okunyo ng'at mihero to ditim ang'o? Rothgi, brothgi, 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 ma karothono koromogi. Jokuoge nyomonja kawuok e bank. Jogo chwada. Jogo chadha. Aringa ni anto koro litna. Anto ok olitna, ok olitna. He deserved it. Celestine nokwaro ya kanye? Ah, Kisumu. Nyiri gi roricho te, nyiri gi richo richo, onge nyako meno maber kata achiel. Nyinyi ndio mmeamua kuwekea watu mchele kwa pombe, si ndio? An kinde tedo mchele maber kabisa. Bas nyakwar Mogi chenro en ng'e jothumbe wa tielo mogik kabisa. Nanyisi ni wachako kaendi koda Sami Kijana. Kata kamano sani koro wan gi Samson Park ma kata king'iyo oselokore kendo oting'o muma, oting'o tich Nyasaye kaendi. Apostle Samson Park do? Yes, yes. Erokamano ahinya. Ere koro gima miyo samoro koro nying olokore? ma ibedo apostle kata jaote Samson Park, kiwuok e Sami Kijana? Yes. Weche to ng'eny to ok dang' wapim te. Wan gi doctrine moro e Muma ni ka Nyasaye oloso ng'ato to omiyo nying machielo. Ing'e ni ka dhano pok eh, owar to en gi nature mar Satan. Misengni mochiwo mag Satan, gige te mag Satan, kendo jachien ong'eye gi gigo. To ka Nyasaye oloko ngimane, koro en gi nature mar Nyasaye. Koyie mofulo yie, moyie kuom Yesu Kristo ni wuod Nyasaye, ni en e Mesia, kendo ofulo gi dhoge ni mano Ruoth, kendo jawarne, to oyudo nature automatically mar polo. Koro polo nyalo loko gik moko kuome kaka polo ema dware sama polo dware. En koro polo ema ringo gi wiye. Okay. Yes. Koro kano Nyasaye oluongo uh, Abraham to omiye nying ni Ibrahim, gin gi Sarai machiege, omiyo ni Sara. Ka Nyasaye oluongo, nitie chieng' moro ma Nyasaye ochako Jakobo nying machielo ni Israel. Ka Yesu oluongo Lawi ma jasol osuru, omiye nying ni Mathayo. Yawuot Zebedi nomi nying ni Boanerges. O Simon ka Jona nomi nying ni Petro, tiende ni Lwanda. Saulo nomi nying ni Paulo. Ging'eny. Ma doctrine ma wan kama waleme wasudo godo nyaka sani. Mano namba achiel mamiyo nyinga nolokore. Wach machielo, amor gi nyingni kabisa nikech eh, nyaka ne Nyasaye miya nying mar Samson Park, nying nigi tiende ma ka nying no onge to nitie gik mok nyal timore. Tiende ni nying bende tiyo almost 30% kama idwa dhiye kata 100% anya wacho kamano. Yes. Sama ne pok owara, Mon mane wachamogo rama notho kuongona. Noduogo terre koda pien kama ninde. Ne gin mon mang'eny. Moko jomiel mane miela, ato naloko gi monda. An ok anyal riambe neno. Naloko gi monda, moko tuchona ita ketona study matindo. To githo gikuongona. Moro golo ich onego, ich ma iya. To kaka wadatimo, ode be noweyo. Ka owe mondo ogol iye, nobleed motho. Moro palo chuoyo, ging'eny ok dang' akwan te nyaka sani. Wan gi nyiri moko mane wadiewo, an adiewo to apo kadong' nyaka yawuoyi mane wan godo e piny ruodh thum. Mano tiende nang'o? To ok mano tiende ni gima kocha cha jachien ema otele. As in kiwacho ni samoro maybe ambulu oluogo kode. Ma an Mae natu, ni tiende nang'o? natuo tuo mar ukimwi mane okelona TB e kora. Ka wan ka, kata nyaka ne wachak bedo, iwinjo ka iko kora mang'eny. Kaka sani koyo osedonjo, ineno ka samoro nachora gi chien mondo afuol. Noweya gi shida mar kor e kora ka. Koro ma ema na omiyo agolo wer moro ni atony ka winyo mobuodho obadho. Nikech adier na atony. Sama ne jogi tere kod otieno, jo yawuoyi mane palo chuoyo. Kineno remo chwer kama jathum odhiye, gimoro ni kuom jathum kanyo dwaro remo. Statement ni siki itiyoga kode sana e interviews mathoth maneno ka uh, isetimo ni uh, nitiere kaka samoro jothumbe tiyo ko jothumbe mago thumbe mag piny tiyo koda tekni mag piny endi mondo giyud godo huma Ne wa- gidwaro remo. Yes. Maendi tiende nang'o? Ne wawacho niya, ma ok e tij kanisa. Koro luwore, ng'ato nyalo yiero dhi, ng'ato nyalo we dhi. Gimoro amora molosi e piny ruodh mudho en nyaka odwar misango. Emomiyo an kiluonga ni jaketh ji, ayie. Iluonga ni janek, ayie. Gigo te. Nikech kama nadhiye, amanora gi gimoro madhi gogo thum to nago ma kata gigo onge. Tawinjo ma kago thum maber. Ma koro naduogo aparo ni to koro wamanya ne Yesu mondo aluw nikech nadhi lemo be to thum bende agoyo koni be mon be ok ane wang' ariyo mon be nohera moko samoro iwer to oting'o ni gweno kama mowang' keto e dhogi koro iwer aluongi rembo to ayiecho gweno koro atero dhoga mar adek mondo angis gweno e lwet mama moro kar opima en dhoga mochwado kis machalo chwa aya wawuok wadhi wadhi yueyo gi mama moro kanyo jachien omiya tich matek atiyo matek nyaka kuom mon moingo mama gi higa ka gima idwa miya zawadi eh, wadhi gi mama ni kare mama ni ka odagi gonyo kijuku wan e yueyo mar satan kama jathum an ok anind kenda koro kagolo kijuku e kore ni githuon machunga molwar kare tiende jathum odonjo e area mon lokore nyiri amen koro ka sama nyasaye no owara ma nying bende omiya manyien ne ok achak aneno mon mane terre koda pien ka kendo Statement moro itiyo godo chien kacha chande ni ne in gi tuo maduong'. Ere Yes. gik ma documents manyiso ni samoro ne idhi e osiptal moyudi gi tuoni? Gina asepenjo kata mana Jathum jathum machielo ma bende nwagogo mbaka ni mane sababu manomiyo ne odok e weche mag Nyasaye nikech Nyasaye nochange. Yes. Bende intiere gi Documents are records there. mag daktari manyiso ni ne opimi oyudi gi tuo ni endi ma dhi chango. Documents nitie. Akano maber mapok awe kendo akano envelope. An gi ot kadi nyaka kadi mar yadh TB. An gi hata kuna chupa ya dawa bado iko kwangu. An gi pichni ma be ne igo kora wang' koda wang'. Kadok e picha igo kora picha kadok kora igo koda kora picha. Nitie. I can avail them when you want them. Yes. To Nyasaye nochanga kosewara e piny Ugenya Sigomre. Ndalo nafuolo mokego motimo reme mang'udho. Dhako bende oseweya. Adak e ot ma ka koth chwe to achiko sende gi sufuria e dier ot. Bondo. Kamoro ni Sinapanga. Ot maber otama chulo ok anyal dakie. Gi ot bende aseuso te mondo eka ayud kaka anyalo chiemo kata kaka anyalo dhi thiedhora. Nikech ndalo moko atiyo gi yath nyaka mar 3000 per day. Asemuonyo yath mar kor kata bang' chango mara. Nyaka yath mowuok na USA. Na ijanisaidia. Koro awe ni oh, odong' kudho machiwo ringra omiyo alamo matek kabisa. Koro nachango e piny Ugenya Sigomre ka wan e chokruok. Be ok mar jodini wa, joka nokawa kawa. Maneja wa mane maneja na chon e band bende nolokore. Koro ka wuon band ema oseweyo, en be noneno anena ni oluw yor lemo. En ema tiyo kona ni kanisa gi ji dhi e chokruok to aonge fare. Giting'a kanisa e gachgi no mane gikodisha. Dhoot be an go ma kata go kiful kata ok agoyo chalre. Oda machulo 500 ma koth goya ni. Tadong' ng'ama ji nyalo go mbaka ne. Kata ka japiko kadho e dho landi kama to an migo wang'e ing'iya kaka bet e liare. E piny Ugenya Sigomre otieno kamoro ni Ungas iyalo Yesu. Abet mbele. Fuolo tafuolo maswedra ma gi siandana. Okego opong'o dhoga aparo okombe naduogo ng'udhe. To kanye e kama ne Nyasaye omiya chango. Nok ang'e ni achango. Okego motimo reme morumo makawo okombe na mawito e tie achiel. Ka okang' moro mar riyo biro na makawo akoni a denda oseyie yath. Nalamo Nyasaye ni kaniyie denda yie yath kendo mabed motegno to piny noruna kumok thurwa, piny noimre na kumok thurwa. Mana kalandi kabet motegno. Omiyo nayie ne raha ongo ande. Kae kama nalame Nyasaye ma pacha ochako lal kendo ma Nyasaye otang'ona fwenje mang'eny moko kata kok apimo sani kaluwore gi time. Koro ka ji a e chokruok to naonge gima dawilgo gi Ruoth. Wuoche na ema nagolo gi socks te akete madhabahu. Naduogo Bondo gi tienda lilo. Ayudo ka ng'ato oturo dhoda be odonjo kwalo sufriechni na. Tiende ni koro ok atedi. Wuoche na manaweyo pea moro manaduogo rwako be ng'ani okawo. Long na manabolo be nadadhi kode wuoth akoni ah, awe awe aduogo rwako lawni kaduogo. Embe aweye kanyo ewi kom kanyo mar kom plastic ng'ani okawe. Okay. Odhi. No, Koro kae kadhi e clinic kodiochienga oromo to face ka face nyaka pim ng'ato mondi. Kae mopim remo, chako pim negative, confirmatory test negative, kae tipimo kego, TB ni ipimo kego negative. Kar mondo anyier to pi wang'a ema oh, bu daktari. E kama nang'ego ni kare Ruoth oseng'uonona. Yes. Okay. Now, ere kaka sani endi koro iyudo kata nying obiro ni apostle kata iluongo ni jaote. Yes. Maendi nying mobiro nade? Nikech samoro nitiere nyinge moko mag weche Nyasaye ma dwaro wir. Ma nyaka samoro jodolo ketni ket gi lwete Yie ni kuom- lwedo. Yie ni lwedo eka wach ni in koro wiri ibedo wanyalo Gima kama. luongi ni pastor, wanyalo luongi ni evangelist, wanyalo luongi ni jaote. Yes. Mano kare. Jaote en ng'at moor. Ma ka ng'ato owacho ni en jaote to nyaka owach gima oorego. Ng'ani oora, owacho ni awachni kama. An jaote mar Kristo. Kristo nofwenyorena e yo matut momiya wach ma mondo adhi alandi. Namba achiel, Kristo nokona ni adhi aland mondo onyuol ji nyuol manyien. An gi scriptures ma apuonjogo wachno kabisa. Kod batiso mitime pi mang'eny e nying Yesu Kristo. Ma ka ng'ato oseyie Yesu Kristo malandone, alandone gi muma machon, nitie Kristo e iye ka. Muma mineno ating'o ni, wuoyo kuom Yesu mathoth kabisa. Kaselando Yesu Kristo, machopo e ripode ma Johana, Mathayo, Mariko, Luka nondiko, nikech joka noneno gi wang'gi, gitimo nende ng'atno. Takoni koro, yie Kiyie tabatisi e nying Yesu Kristo. Kaketi e kweth nyirombe Nyasaye ma Kristo kwayo. Petro wacho ni ng'ato kobatisi tiweyo ne richone. Koro batiso kelo gik mang'eny. Yes. Koro nabedo jaote ka Kristo ofwenyorena mi oora. E kama nomiya nying mar pak. Otieno ka nindo e pien. Taneno kopedhna jukwaa maduong' tarwako lewni marochere kama. Tiluonga gi ng'at matayo chokruok ni jaote Samson Park. Sama naidho taneno ka oganda be duong' mapuonjo wach Nyasaye to awilora gi kanyo. Adhi ir ja spiritual father mara tapimone ni awinjo kiluonga ni Samson Park e lek to park ni akia tiende. Ka nang'iyo matut ayudo ka park ni is a common name in Korea. Nyasaye omona nying Korea kakelona ka. To Samson to nying jo-Hibrania. Jatich Nyasaye ma spiritual father mara nokona ni nyingno nyaka ne kare Nyasaye kel eka nitie gima nyaka timre kata gik ma nyaka Nyasaye tim kokadho kuomi. Ka onge nyingno to nitie gik ma pod ochung'. Bang' mano naneno ka koro Nyasaye nomeda chir mar yalo injili kata obedo ni nok ayal gi sipika, nayalo gi oporo. Oporo mar mabati ema nayalo godo e chiro. Ji wacho ni Sami kijana Nyasoro oketho wiye. Yes. Okay. Aseneno moko kuom clips kata videos manyiso kaka yalo kuonde ma ji nitie kaka chiro kaka iwachono. To iwacho ni in jadolo, in Jaote. jaote Yes. moor koda wach. Kwano moko kuom gik ma samoro oori mondo itim. Bende nyaka ne chak maendi kata inyalo nyisowa ni mae ochakore e higa mane? To be nitie moko kuom jok ma samoro oseyudo lokruok ma oweyo timbegi magalagala kata giweyo gik mane gitimo maricho ma giyie injili miyalo negi. Yes, Solomon amor nikech Nyasaye osetiyo koda mathoth. Aseyalo kuonde ka kuonde machung'e, ng'enyne achung'e kenda. Katweyo thum ewi gari gi jogena matin ma an go makonya tijno. Ngimana ose inspire ji. Nitie jothum mosewuok e thum ni ngimana ema inspire gi. An gadieri kata jothum mowar bang'a oneno mana kinda matimo. Ma koni kare gini ng'ato nyalo dhi kaka ng'ane dhi. To bende joma ok jothum ng'ato gona simu ni an nawinjo wer mar bi amodhi kuom in soko ka a chiro ma wende nok achiemo malamo ma pacha olal machiewo saa ang'wen e kaka ngimana nolokore gi kanyo ka ji penje ni ng'ama noyaloni to wacho ni Sami noyalone nikech wende ka gin yalo gin agina barupe mwandiko nikech ok dichop kuonde te dichiel. Yes. Gigo ose inspire ji mang'eny mok dang' apim. Chieng' moro ayalo mbita, tinde dada moro timona nowuok odhi e date to winjo nenda gi wer mar soko ni tayalo injili talemo ni yokoni date nobaro gi sano, date nolewo gi sano. Tinde Okay. nitie jok mosedonjo bende tungo wende mag gospel nikech giwinjo ka wenda inspire gi. Ji gona simu mang'eny ni ito in e japuonjna, in e japuonjna, in e japuonjna, in e japuonjna. Okay. Sasa wer mar nying Yesu. Yes. En wer ma very powerful kaka iwache ni. En wer mane obiro nade? Wer nasenyisi ni en were ma Nyasaye miyo ng'ato. Samoro Ndalo idhi ni lek. ndalo ni nalamo kabisa gima nanyalo paro en lamo. Natuo. Koro katuo to samoro alamo ma koro chop kama koro weche gi ema koro alamogo. Ema koro alamogo. Chieng' moro adhi nadhi chiemo e od osiepna moro, aonge chiemo. Amuonyo yath gorungi godiochieng' to yath kar mondo koro okonya to iya mong'ado. Wiya marundore. Gin yedhe ma tekogi ng'eny. Nyaka mag TB ka. Koro akoni adhi achiem e od osiepa ni miluongo ni Dan ni mondo aduog anindi. Ayudo ka ng'acha onge odhi e liel. To ka ng'acha onge odhi e liel koth bende ogoya. Akoni mayo koth chwe na ei ot ogona mattress. Adhi ninde ang'o? Koro awuok aduogo arwako jaket mang'eny. Lidho ba lidho ing'e ng'ama kore osekethore. Ng'ama ng'udho kego motimore ma kore osetop. Ne an gokwajo mar asirago kama. To ng'ato tiyo miya lift. Okona ni bana idak, akona adak Sinapanga koni kowa kowa kono bana aonge pesa. Idak kuma Sami Kijana odake koni tayieni nie. Ni eh Sami Kijana cha nayudo ka kodhero ng'achi ing'e ni dhi tho. Ting'e ok anyise ni an kolora ni pap koro eka oneno ka an. Ni Sami wena bwana wena an be awacho gik ma ji ema wacho. Akoni ah onge wach. Ng'ato ang'ata nigi thuolo mar wuoyo. To Nyasaye ma wuoyogo ni Nyasaye ji oseika to pod angima. Ma ing'e ni koth koro nyidho odok piny. Adonjo tayudo ka mattress na otimo pi. Gonget te. Chiemo ba aonge go. Orungi na cha be koro ng'ich. Orungi moro ma majan odhi yore wiye olewo pi odong' malo. Orungi mar ng'ama odhier machandre. Nachako amadho orungi ni kap kap kap. Koth odagi chok, pi wang'a odagi chok. Koro ing'e ni gima da ninde en sweta na. Manindo go e dier ot. Achiko sende gi sufuria e dier ot. To e kama ne achako lame Nyasaye kaywak nadong' kendo aywak ang'a aywago ng'ama otho nikech dhako oweya, osiepe oweya, ot be nok agero dala rano akia ni nok aparo mago napa ni time pod nitie. Koro kae ma an e dier ot to wer dhi wer koro weche gi biro na. Ariera e dier oda gotieno, an achur achura to nindo onge. Ang'ielora e liare gi pi wang'a, dwonda koro rama kiywago warruok. Moro mar wang'a to seko rumo, e wang'a ore karango gode. Apimora gi tula kata gi winyo, mong'ichno kende e dala gunda. Be en gima long'o kikecho koda, we bedona makwinyo jatelo yaye. To in ikuna ruoth nyaka chieng' koso, koso ng'wono ni oserumo chuth. Siso loya kodi chunya ogombi, mana kaka piny motwo gombo koth. Koro kae mane koth odagi chwe, to awacho ni pi wang'a ton piny chalo kodhi nyidho. Koro pi wang'a pimo gi koth modagi chwe. Koro weche moko ma be nakonyorago, nagolo e muma. Nikech nahero somo muma. King'iyo wendena mang'eny, to iyudo ka gin gi weche manie muma ahinya ahinya. Okay. Yeah, with that apostolic revelation, atungo wende moyiengore korka ofisa kuma antie mar ote ni. Okay. Yes. Ei gigi te mane ikale mapek kamae, ka in oko ipango oko kaka niwachono. Yes. Tikale gik matek gi te. Ang'o momiyo ne ok idok dala kama nonyuolie ka baba gi mama pod nitie? Mokwongo wich kuot nonega e gweng'. Na matuo ka thieth otamore bondo, TB ni pod opondo, pod ok ogol ni en TB. Othiedha nyaka Kisumu, jatich Nyasaye moro othiedha Kisumu, Nyasaye mondo ogwedhe. Otemo mobolo, mogo simu ne jodalawa, bu kawe, an be asetemo. Ma be Nothiedhi nono? Nothiedha nono. Jatich Nyasaye no ne thiedha gi pesane. Koro kowa gi gache moweya ahero, takawo pikipiki adhi dalawa. Koro mama kiny ochako bedo e toka ka an e pikipiki otera Ahero. Dhako osega. Koro ji penje e gweng' ni to nyagi ne ere? To ere kaka onyalo weyo nyathini biro dala ka kende kachal kama? Koro ing'e ni anindo e jikon, to odiochieng' anindo e bath ot e jikondwa. Koro wiya kuot. Sama ikecho duogo nindo e jikon. Koro apondo adok Bondo. Koro ikona to midok Bondo ni, idhi chiemo nang'o? Koso idhi chiemo mana ka ng'at momiyi gi yedhe mimuonyo maroteke gi. Ma ing'e ni asewuok e ward, momiya discharge. Wuoyi moro ne wan godo e ward kanyo notho. Anyalo paro wuoyi moro be wagogo mijengo Bondo. Ka nago mijengo asewego thum. Iluongo Jauyoma, Jauyoma notho. En be ne en gi tuo maduong'. En be gicha nosenure. Ato mjengo nohinga ma ka chieng' moro agora piny gi simiti ating'e kuoma katwenyo gorofa kech be an nindo. Gima nie iya en yath. Kanyo e kama nawego mjengo akoni gini bo nega. Okay. Sasa, Sami, nitiere wer moko ma nchi golo, wer moro ma nchi golo machiegni. Apani wadhi ka gima watieko. Wer moro nigolo machiegni ma samoro nitie joma ok understand. Yes. Jomoko paro ni idok e wende mag secular. Kamano. Inyalo lero ni to maendi en wer manobiro nang'o? Wer manya golo let Chalo gima wuoyo about weche mag wedding, kata samoro weche mag nyasi mag hera moko mag piny. Wer mana agolo mogik en wer wend hera. Hera to ni mana e piny ka. En wer mar arus. Kendo awacho kanyo ni ma wend arus. Iluongo ni orwako petena. Orwako petena kosingona. Kosingona an Maria mingi mana dadi. Ma ne ofwenyore na kasomo wer mamit molo wende duto. Tayudo ni gimoro ji kadho kama onego an agol oko e it ji. Koro weche ma wer go gin mana weche mag Solomon gi ema konyorago. Awacho kamoro ni thundi beyo beyo to gin ne muma ka. Koro an ema ka gin e wenda to ji neno ni girach. To Solomon kowero gi to ok ne ni girach, mano to koro giber Be abera. ing'e ni in ng'at mane osewero wende mag piny ma koro wayudo warruok. Koro ji ok par ni samoro onego bed ni chak idok e tiyo koda weche ma samoro chalo ka gima idok e ohangla. Muma wacho, kacha wacho ni jaherana ilombo chuo ka faras madhako malombo farese machuo maywayo geche Farao. Mano atiyogo e wendno. Atiyo gi yie wi boyo moumo lembi. Atiyo gi gik moko mabeyo beyo mag hera milombo go ng'ama dhako ma ng'ato ohero. Milombo godo bride. Bride en chi ng'ato ma nyako modwa bedo godo. Kar ka to bride en Kristo, bridegroom en Kristo, bride en kanisa. To pod wanyalo kawo informations go mondo wager godo miechwa. Kawacho ni ateri bayo, mago nie wendno te. Chama kaka ihero, an ema yie mondo ichama, madha kaka ihero. Ng'ama onego madhi ka ok chiegi to kare ng'a? Ng'ato kawo chi ng'ate modhi go bayo chiege to owe ka tar osego mobaro dhoge. Dha chiegi tar komuogo buogo chuore ni piny oseru kare tiende mamenyo gama. Koro it kaw chiegi idhi go bayo chieng' upar go ndalo. Nyasaye oyud duong'. Awero nyaka gima Paulo ndiko ni kik utuonru gima owinjore. Awero nyaka wach ma Esther nyiso Esther nyiso ruoth Ahasuerus machuore ni ruodha arwaki kihera adier to bi, bi e sawo malosoni. Okay. Ahasuerus penjo Esther ni tatimni ang'o koso amiyi bath pinya. Magi gik maketo kanyo. Okay. Be nitiere chieng' moro ma samoro joluo bro chako penjore kata bro yudo ni Samson Park Apostle odok e wende mag piny? Ma to koro Kristo ma jasir ji. Kata samoro okier ma oweyo warruok. Kristo ma jasir ji alamo ni osira kik adog kuma asewuoke. Kaparo ka kumogola to ogola kuma wiya kik wil piyo. Wiya kik wil piyo gi gima Nyasaye notimona. Ok dikora ngima. Adago aga thum e thum polo gi. Obedo ni thum kucho nitie gima miluongo ni teng'o. Jathum ok kwa sadaka. Nyocha wacho gimoro ni jathum imoso nyaka gi pesa motwe gi blada. Ji yanya ni man to iya kuro nang'o? An ok aa ni pesa onge. Nyasaye awinjo ka kuma antie ni berna. Koro thum ago ne wafalme madongo dongo joka moso ji. Kapod igo thum chandruok to ok inyal neno pesa mang'eny mimoso go ji. Koro ka to waonge teng'o mimoso go jathum. Korwa koni en Nyasaye koro ni ng'ato mowinjo ka en gi ting' mari e chunye nadwa dhi ng'iewo ne Sami wuoche mondo koyalo to Nyasaye one koyalo gi wuoche na e tiende. Amen. Nyasaye gwedhe. Sawa sawa. Be nitiere gimoro ma samoro itimo ma owacho ni in bende ikete lweti nikech Nyasaye wacho ni akia ni en muma page mane ni nyaka ibed gi gimoro ma samoro kelo ni yor yuto mondo mi un jogo eko matiyo tija kik ji chau. Kamano. Yes. Paulo ng'ado rieko ni ji oyud gik ma ji omany gik kata mana e Tito ndiko ne kamano. Ng'ato ng'ato oyud gima otimo mondo oyud yor konyruok. Yes, kata ilemo kata in mana jadolo. Kata in mana jadolo. To mano bende ok tam ji miye, onge limit ni ka jadolo chieng' moro ong'iewo ndege to ni koro ji ok miye chiwo. Mano Nyasaye ok owacho. An donge ajakanu, apuro mchele. Michele ng'eny thurwa ok wanyal chamo mchele Christmas, be nyithindo chwego nyaka doli thurwa kanu. Erokamano. Sawa sawa. Nitiere kaka samoro ng'ato nyalo confuse kata mana mbele ka rwakruok mari. Ka ng'ato oromo kodi for the first time. Ok onyal ng'eyo ni rwakruok ni en mar jadolo koso maendi en mar ng'at mago msani ma msani moko mag ohangla. Aya ma design gi. Musa kowuok e got Sinai to biro nyaka gi kit kandho mibiro rwaki mondo jodolo orwake ei fwenyruoge miwinjo. Kawuono karwako rachar an ang'e gima rachar no nyiso. Chieng' machielo yudo karwako kandho kata rakwaro luwore gi service mantie nitie gima gino ochung'ne. Chieng' machielo yudo karwako gunia pien gugru mano nyiso ni an e lamo gi riyo kech. Koro law tich ka tich nigi nangane modwaro. Yes. Erokamano. Maybe wach mogik ne jogo eko ma samoro tiyo gi social media ahinya ahinya ma samoro nyalo ng'ado ni bura kaluwore koda kaka ging'eyi kata gi kaka gineni to koda samoro gik ma samoro iwacho manyalo miyo ng'ato wacho ni kata ng'ato chich gi warruok mari. Ti gi kamera ni endi ka iwacho wach mogik. Wach mogik en awacho ni warruok nigi ohala maduong' nikech warruok en dak gi Nyasaye hie kendo en yudo kit Nyasaye. Ng'ato mondo oyie Yesu Kristo mondo obatise e nying Yesu Kristo obed mangima. Orit godo nindone kata orit duok Yesu. Ondiki ni ng'at mokawo wach Nyasaye ok notho ngang'. Yesu ema owacho kamano. Koro kata itho tingima. An awuon an jatich Nyasaye. Ji yanya to yanya kayiem. Jomoko ndikona ni mer, jomoko ndikona ni fuwo nikech ok giwinj tie wende mawero. Afwenyo ni winjo gi be tek. Nakono Nyasaye ni ruoth, koro miya weche mayot mondo achak wergo mondo generation owinja. Wach manyalo wacho machielo en ni jower mag jo gospel mondo okasre gi lamo kendo gikasre ni ginyalo nikech kwanyape kwatek mondo Nyasaye oyud duong'. Jothumbe mago thumbe mag piny, warwakou koni ma ber moloyo mano, ok awacho ni mano rach to ma to ber moloyo mano nikech ma nigi pok mochwere nyaka e piny manyien miluongo ni polo ni. Alamo Nyasaye mondo okwe um jotich Nyasaye te kendo gi hera maduong' e kind jowende mag jo gospel, an be an achiel kuomgi. Nyasaye mondo ogwedhgi duto, Nyasaye mondo ogwedh Ramogi TV kod chenro ma wantie ni e nying Yesu Kristo. Amen. Erokamano. Erokamano ahinya Sami. Samson, Apostle Samson Park. Iwacho ni jo thoth ji tiyoga gi statement moro ni ji oponde warruok. Yes. Ma samoro thothu jogo eko ma nie warruok ma oseyangore kaka joma owarore, samoro igo gospel, kata samoro bende itiyo tij Nyasaye. Kier nenore mang'eny ahinya kendo bedo exposed e social media mag jo gospel. An ageno ni Nyasaye biro riti ma kanyo ok ibi yudo ni. Sindio? Walem ne Nyasaye obi oriti kanyo kik iyudri. Nyasaye masiro Mondo kik ng'ato. wane ni ng'ani ema notimo kama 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 kama. Nyasaye owuon ema siro ng'ato. Erokamano. Yes. Asante. Ka wadak e puonjruok mar joge Nyasaye, to ka ng'ato kier, to ok en tichna mondo ati tich lande e social media. En tichna mondo alam ne Nyasaye nikech chal ka gima jachien oloyo e gondwa. Erokamano ahinya. Asante sana. Amen. Thank you. Nyakoramogi giko mar chenro mar ng'e jothumbe kawuono ni endi kokalo Ramogi TV wago mbaka kanyo endo koda Apostle Samson Park ma bende ne ong'ere ni Sami Kijana mane go ohangla e kinde machon. Oriti masani e low producer mar Alex Obado kaachiel koda ja picha kamoting'o kanyo endo Kevin Fraj Obambo kanyakla koda Hebron kaachiel koda dereva marwa bende ne wuotho kodwa iluongo ni Ken Wuod Nyakach. Nyinga en Solomon Atito Kafaya. Thank you. Ebi amodhi e kuomi soko, ebi ageri e kuomi lwanda, ebi ywe pi wang'a ioya, ebi kwena chunya paro ng'eny. Bi amodhi e kuomi soko, bi ageri e kuomi lwanda, bi ywe pi wang'a sayoi, o bi kwena chunya paro ng'eny. Aserumo. Wating'o badwa kiywago warruok, to nying Yesu emiyude warruok. Bire sa ka tho japi, bilos koda jombako ringo ya. Iluongo redio mong'eyo mbaka, o nying Yesu to luonga luonga kiyie wuon nying winjo. To nying Yesu emolocho, en buoch mane mogombo nyombo. Piny chami lewo gi wuoyini, to en lur mane mogombo dhodho. Ewuolololo ilewo gi nyako, o nying Yesu to luonga luonga kiyie wuon nying winjo. Bi agedi kuomi lwanda, bi ywe pi wang'a ioya, bi kwena chunya paro ng'eny. Bi amodhi kuomi soko, bi agedi kuomi lwanda, bi ywe pi wang'a sayoi, o bi kwena chunya paro ng'eny. Aserumo. One Studio.